go to the hospital and avoid any traditional methods. Bishop mar kanisa jokopere diocese ma Kakamega Joseph Obani koro kwa kanisa mondo mi ochak chenro mag keto mwandu kaka yorno mar jojo Kristo timatek kendo ked gi dhier kolose kinde mano osedayanga chenro no mar kungo kod kao hola e kind jo Kristo ma jokopere county ma Kakamega kokale riwruog saga mar Caritas. Jadolo Obani wacho ni kanise kod riwruoge mamoko osebedo koketo geno margi e yudo kony kowuok e pinje maoko to sani chenro mag chiwo kony dhi kaduono. Jadolo Obani olero ni chenro no geto jiwo jo Kristo ochung' kar kendgi e yor yuto ma pile ka pile. When somebody is poor, cannot manage himself or herself, this already has a negative impact on the spiritual being of a person. That's why the church has this component, this department, this commission, so that we are able to journey with humanity in the social aspect of his or her life. And Caritas in Kenya, Caritas Kenya, where I am the president, our focus then is on the development of the human person. 2017, when we launched Caritas Kakamega, our aim was to empower our people because our people have the potentiality to grow. Our aim was also to journey with them in terms of conscientization or capacity building